mae shida matimore Kenya kae. Mae gima kelo kech to mae yo ma onego bedi watimo godo. Ber ka maybe nyalo bedo piny or form a task force ma oting'o joma who are intellectuals ma are known. At least ji nyalo kawo ni gini en koro dhi bedo gima serious. Gini ka po ji ni task force ma who are in charge to maybe or take care of ni gidwaro kaka ginyalo timo nego mar gik moko bedo piny pur bedo maber apa ni nyalo miyo ji some confidence ni mbele ka ber to sani ni wacha ni mondo mi mor ji celebration ji mor ni ji pamolwet ki okapar ker gimoro mar we are sure there's something up tomorrow. To bende paruru ni piny owacho mano mar sirikal mar jatend piny Kenya mar abich William Ruto bende yande ogolo kata kuma maende kumo godo tiyo koda kothe mabende omede nyinyi pacho kae kata GMO kawang'iyo chenro makamae mar kata miyo jopura kata keto thuolo fertilizers madero miliona 6 ahinya to e kindego mabende koth chwe kawang'iyo kaachiel kod duoko tiyo kod kothe momede nyinyi pacho kae kabiro korka kori Jacob Omondi ka entiere boma ma Kisumu kono bende paro ni ma en gino mabende nyalo konya ahinya